continue guaranteeing public safety for Kenyans. Apis mar jomin buche koro golo chik ne ogai mar obila mondo tim nonro matut ewi wach mar okil ma bandia Brian Mwenda kod joma moko mawuondore ni gin okinde kosingo ni koyudgi kod ketho tibiro kawnegi okang' mager mar chik mabiro e kinde mar riwruok mar okinde LSK koro dwaro mondo josiasa owere gi wach mar okil ma bandia Brian Mwenda. LSK dwaro mondo gavana machon ma Nairobi Mike Mbuvi Sonko ochiw Brian Mwenda ne obila mondo omake. Simfos Okinda nigi ler mathoth. Wenge duto koro ng'iyo okil ma bandia Brian Mwenda Njagi mayande ofwenyi tiyo kaka okil e pacho ka kata obedo ni onge kod lony kendo ok opuodhe kaka okil. Apisi ma jomin buche osingo nono buch Brian kod joma moko mawuondore ni gin okinde e pacho ka. LSK to koro kwayo josiasa mar mondo miyo owere koda wach mar Brian mondo chik okaw kore. Apisi ma jomin buche ogolo chik mondo gai mar obila ochak nonro ewi bura mar Brian Mwenda kod jomoko mawuondore ni gin okinde. Apis jomin buche wacho ni giseneno cases mag joma onge lony matiyo kaka okinde e pacho ka kendo dhi ataro mar chike ma pacho ka. Moko kuom buche maket kod mar Brian minono oting'o Jacinta Wairure Kariuki mawachore ni kod apisi mar okil e boma ma Thika miluongo ni Ngure Mbugwa Advocates. Peter Kibugi Wairimo manowuondore ni en okil kendo ne tiyo e bwo kambi mar Kenneth Kiragu gi Shohi Advocates. Machielo en mar Faith Yvonne Shakila mane tiyo kod nying Mariam Bikeyo. Mariam en jatim nonro e migawo mar bad sirikal mar doho. Mogik en mar Boniface Kirage Kirani mong'ere kod nying mar Oledhi mar Mwaniki mawachore ne tayo kambi mar Ngugi Mwaniki and Co Advocates e tok chik. Magibiro ka riwruok mar okinde seyo josiasa kuom makore kod okil ma bandia Brian Mwenda. Jatend riwruok mar okinde Eric Theuri koro dwaro mondo gavana machon ma Nairobi Mike Sonko ochiw Brian ka obila kaluwore ni en ema ne onene kode mogik. We wish to notify the former governor that he is now aiding a fugitive from the law, and that in itself is a criminal offense, and that if he does not produce the masquerader to the nearest police station, that we would also be asking the police to take action against him. Theuri wacho ni nonro dhi nyime mar ng'eyo kwan omenda ma Brian osekawo kuom jo Kenya mane ok ong'eyo ni onge lony mar tiyo kaka okil. They said Brian Mwenda committed a number of offenses. He pretended to be an advocate. He obtained money from people, his clients, misleading them and hoodwinking them that he is an advocate. That is in itself a criminal offense. He also stole the identity of an existing advocate, Mr. Brian Mwenda Ntigwa, and that in itself is also a criminal offense. Okide kod jogo duto matiyo bad sirikal mar doho kwa mondo oduok geno ma jo Kenya irgi kuom tiyo e yo makare. Simfos Okinda, Ramogi TV. Mohe wanyuola 1,000 kidek ruo piny